Kawadhi nyime ni piny owacho mar kaunti ma Siaya koluwo migawo mare mar thieth koro chako chenro mar tiego jotich mag ute thieth e kaunti no ewi gayo midhusi mar Ebola masani ogoyo tach e piny libamba ma Uganda. Lipot wacho ni jopuonjre 8 nyowito ngimagi kaluwore kod tuo ni, gima koro miyo piny Uganda oloro sikunde mage jumbe 2 motelo ne chenro mar loro sikunde. Kaluwore kod apisa mochung' ne weche thieth e kaunti no George Ougo, chenro mar tiego jogo matiyo ute thieth nochakore juma mokalo ka apisas go ipuonje wi fwenyo, thiedho kendo gayo landruok mar midhusi mar Ebola. Ichano timo chenro no nyaka e sub counties duto e kaunti ma Siaya. Uganda pod ikwayo mondo med beda kicha ne tuo no kaluwore ni kaunti no ma Siaya okiewo gi piny mar Uganda. Chenro makamano siro kod bengi maduong' mar piny ngima. To remind our healthcare workers to observe IPC practices in the healthcare settings to avoid disease transmission from the healthcare worker to the patient and also to the caretakers of the patients. This program is courtesy of the World Bank through the THS program. Though the disease currently is not with us, but as usual, we need to keep our healthcare workers on toes so that they are ready to handle the disease in as far as IPC matters are concerned.